penjo man bende na penjo manajera kanyo kapok wadhi Rambros mar mondo bien bende koro duokane. Ere kaka IEBC nyalo ensure ni gibedo independent e yo makare, ere kaka ginyalo nyayo mar mondo mi gine ni gichung' kar kendgi kaka winjore kendo kaka chik yango no winjo bende ni gin duol machung' kar kendgi mar tayo yiero e yo makare. Gik moko nitiere gin pieces of evidence matindo tindo magero ji golo geno mar ji kuom IEBC kaka duol matayo yiero. Jois kane wan kae e yiero mokalo, wan gi jomoko momake e airport, the so called Jimmy Kamago magori luongo nying gi sani ni, ma later on became the hot air in Supreme Court. Ka no maki ma ute fuambo lando ni ji omak ka ji 11 to itudo gi weche mag yiero madhi timore Kenya ka. What happened? Gilalo wach no kaito wapo ka DCI gi Chebukati, the chair of the commission, wacho nwa e TV kendo bang' ndalo moko ni giseloso wach no, to kako loso wach no to kuchako chope Supreme Court uwinjo ka nyinge go chako wuok kanyo ni to joma warok dwa ni mondo wawach magi ni kiwacho to mano Ambrose Mato kanisa ni wabro wuoyo. Thank you.